kuyo, wede, osiepe kod johera mag jandiko Mang'ula Ngugi wa Thiong'o dhime kod oro ote magi mag kuyo kod lit ne anyuola mar jandiko no mowito ngimane ka jegni 87 e piny Amerka. Profesa Ngugi wa Thiong'o ne jandiko mandiko buge mane hinyo kwedo timbe maok ni kare kit oganda moting'o telo marach, ratiro mar oganda kaachiel kod kido kod timbe mag Jo-Afrika. Cynthia Onyango miyo ler. Ndalo achiel bang' tho mare piny Amerika. I ask you to be upstanding. We observe a minute silence in honor of this great son of Kenya. Jood bura ma Kenya obedo kod thuolo mar dakika achiel mar chopo kuyo mar ewi tho mar jandiko no Mang'ula Profesa Ngugi wa Thiong'o, jandiko manoloko pach oganda kendo nokelo mor e chuny oganda kokalo e tije mar kalam kod kalatas. Profesa Ngugi wa Thiong'o ne onyuol tarik 5 dwe mar achiel higa mar 1938 e gweng' ma Kimirithu, Limuru e kaunti ma Kiambu. E higni 87 ma Profesa Ngugi wa Thiong'o ne odago e piny ka, ne obedo jandiko kendo jalony e weche somo, ma wiye ne otimo jere kendo ne ni kod chir mar kwedo gigo ma ok ni kare. Kimani Njogu manoyudo thuolo mar somo kod Ngugi wa Thiong'o lero kaka bug Ngugi motisi ni I Will Marry When I Want ne okelo ywaruok e kinde kod jatend piny machon Jomo Kenyatta, kendo ne okelo twech mare e od ang'ech makamiti. Tamthilia ambayo ilimtia matatani kabisa na rais wa Kenya wakati huo Jomo Kenyatta ilikuwa ni tamthilia ya Nitaolewa Nikipenda. Mchezo huu ni ulikuwa unajaribu kwa namna ya kipekee kuonyesha usaliti wa viongozi katika taifa la Kenya. Namna ambao viongozi wamekiuka yale maadili, wamekiuka yale matumaini ya jamii, kwamba wameingiza ufisadi, wameingiza matumizi ya nguvu dhidi ya wananchi, na kwa hivyo akawa anaonyesha ule mvutano baina ya matarajio ya viongozi na matarajio ya wananchi wenyewe. Na mchezo huu ndio hatimaye ukamtia matatani, na akashikwa na akapelekwa kamiti na akafungwa. Njogu lero ni higa mar 1982 sirikal ne odhi nyime kod keto ne Ngugi wa Thiong'o badho mar meko mare kaluwore kod weche manondiko e bugene mane siko kaseyo sirikal makinde no. Mnamo mwaka 1982 akiwa safarini Uingereza akijaribu kurudi nyumbani akaambiwa kwamba anasubiriwa kushikwa. Kwa hivyo hakurudi, akaenda uhamishoni, na akiwa huko nje aliendelea kuandika. Mchango wa Ngugi umekuwa mkubwa, si tu katika kutetea lugha za Kiafrika, lakini pia kutetea fasihi ya Kiafrika na kutetea haki za wanyonge popote walipo. Ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jatend piny William Ruto oywago Ngugi wa Thiong'o kaka jandiko ma otenene okelo lokroge manimba pachoka, kendo ng'atno ma weche ne biro dong' e chuny oganda. Ka jopiny manoyudo thuolo mar somo moko kuom andika mage bende upoyo tije. This is a man who has fought against social injustice without minding ni lugha gani, and alikuwa na emphasize as long as wewe uko na content na unaweza na ina communicate, hufai kumind. Moko kuom buge manondiko tingo buk mar Decolonizing the Mind, I Will Marry When I Want, The River Between, ikin buge mamoko. E andika mage, Profesa Ngugi wa Thiong'o ne onyiso hera mare ne dho mama, kendo ne osiko ka ojiwo jomatindo mondo chung' motegno gi kido kod timbe mag Jo-Afrika kaka okang' mar bedo kod nonro mochwiny e kido kod kit oganda Jo-Afrika. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula usingo keto thuolo mar dakika 30 chieng' tich ariyo juma manyien e chenro mar od bura mamalo mondo kony jood bura yudo thuolo mar chiwo ote magi mag kuyo kod lit ne anyuola kod johera mag Ngugi wa Thiong'o e kinde ma chenro mar ik mare to koro dhi nyime. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Cynthia kuom sigana mar Ngugi wa Thiong'o, ote mag lit kod kuyo ne familia mare nyakwar Mgajwang' kik idhi mabor, ka waduogo wantiere kod weche mag tuke.